machiegni uriyo Angla Updates kae wang'iyo weche thum kende, wang'iyo mana wa focus mane weche mag Ohangla. Koro kwang'iyo jothumbe mogolo album higani, nitiere mixed reaction, ng'ane nogolo maber moingo ng'ane nogolo maber moingo ng'ane. Koro in kaka jawinjo inyalo nyisowa e comment section kanyo ni ng'a mineno nogolo maber moingo. Wachako gi Musa Jakadala be nyiche giwuoyo wiye e album ma nyicho ogolo The 8 Effect. Winj kaka ne giwuoyo. Yo, this is serious, very serious. Musa Jakadala, adwa koni gimoro ma ng'ama nyalo koni onge. Katobed mana ina team mari ok gibi koni gini. Musa Jakadala, you are so much talented. Can disable the music industry. But bro, work on your promotion. Bro, ng'i kaka inyalo timo promotion ne thumbe ni migolo. We accept ni you keep your originality, you keep your same style you've been doing, that is good. But kineno ni mane right path, tim negi promotion. Your album manyigolo ni, 8 Effects, ok tim maber. Nikech lack of promotion, bro. Bro, ne kaka Prince Indah timo gini. Prince Indah kapok ogolo thum, ibiro neno kodhi e studio go picha, owacho ni wagolo gima kama. Ibiro neno ko leak thum, samoro go e live, ji rito gicha. Ma fans ema koro wach ni golnwa thum ni wuok tich adi. To koseneno ka fans are now aggressive, to luongo team ne. Prince Indah nigi team mar promotion. Machieng mida gol thum tiluongo gi ji nie bura. Ma jogi bed committed ni wada timo gini. Make your force, make your team force. Kata ka gin ji 10 and they are committed to promote your song. Make this team. Okinyal golo thum tibolo ni pangla kanya tao timu makose piyo eno nindo kumara to wuok odhi. No. Your 8 Effects are not doing well. Nikech lack of promotion. To bende, Musa, you cannot keep on doing the same thing. Yearly. Jok manyomieli 2020, manyomieli 2019, 2018, 2015 are not the same people. Jok manomieli igni go, sani nigi chuo gi udi, sani nigi mond gi udi, school fee chando wigi, gik mang'eny chando wigi makata time mar winja jawano gionge go, time mar biro miel gionge go. Sani joma miela jawa, gin jo 20 years, 25. Madiere mane go thum 2019 cha, negi tindo, negi ne school. Baba Musa, the industry is not the same. Bed gi team. To kikikaw team ma Prince Indah tiyogo, mago mage wene. Ok gibi bedo committed to your work. We have thousands of influencers. Call them. Commit to them. Let them commit to you. They promote your things. Ibro neno ka thumbe Indah are all over, and that's why Indah is taking over. That's why people are talking about Indah. Ngato kodhi e TikTok, ngato kodhi e Facebook, and thumbe Indah. Ngato kodhi koni. And that man is so creative. Gik makoni gi baba, I'm your friend, and usipni nga makoni adieri. Joma ni team ni will never do this. Man influencers, kata beach, kata manapar, commit to them, talk to them. Push your songs. Your current 8 Effects are doing bad. Ngama bro koni onge. And I know ni you ining'eyo game. Angeni yok the one koda. Batata koni adieri. The same style mani timo choncha. Ne kaki nyalo blende bro. Mondo gik moko odhi sambamba. Nikech this is reality. Fans mani ingo podi tin Musa. You are still young. Jok maluwi gin Gen Zs. Ok gin jodongo. Joma milu gin joma tindo. They need change. Koka mano work on your promotion. Mind King Kede. Se wuoyo. Tangeo ni jobo fuo. Bro neno ni awuoyo marach. Lakini Nikora Mogejuang. Mae to koro chopo na kuma ok ber. An kochopo naga
kochopo naga hapa juu, kochopo e ng'iende tayawoga kamera. Koro yawo kamera mondo mi akon. Oganda mang'eny wuoyo about kaka Musa Jakadala siji o repeat siji ang'o repetition mang'eny. To an awuon kanono thumbego, thumbe Musa Jakadala go ohangla maril. To ohangla maril ni Musa Jakadala obedo creative. Ka compare thumbe Musa ma sani gi machon, thumbe Musa they are totally different. To nikech in osemiyi gimoro, osemiyi 500 moro idiyo, ama ng'ato odhi onyiewo ni soda moro, ni koro iyaw kamera, ni koro imi ng'amo dhogi, ni Musa Jakadala thumbege siji obedo nade. Omera, kapok iwuoyo Musa Jakadala onego bed ni ing'e ni Musa Jakadala en ng'a. Musa achiel ni en msanii ma jituma. An kaparo kaka Musa jituma kien. Musa Jakadala en msanii ma ok o-rely on ng'ato. In fact, kidwa jathum onego bed ni wuoyo wiye to Prince Indah. Prince Indah hang around content creators karibu te. Bloggers karibu te hang around Prince Indah. To Musa Jakadala en ng'at madhi ground kende. Show kata kineno kaka nyino perform show, en show performance ma yani nyiche jituma. Show makata adakono usani makata kan ket show achiel Musa gi Prince Indah, Musa dhi baro Prince Indah. Prince Indah boluoro Musa Jakadala stage performance. Koro kapok ing'amo dhogi ni wuoyo thumbe Prince Indah, thumbe Musa Jakadala ni richo, to thumbe go to beyo, usiko ni gin gi views ma tindo. Udwa ni views go ng'amo kel gi ka un owuon monego bed ni watch videos mag thumbe mag Musa Jakadala, to dhi hang around Prince Indah, jathum achiel to jothum to ng'eny, to siko ni aja to the world. Ok timre kamano bana. Mae kaka jomoko ne wuoyo about album mane Odongo Swag ogolo, manyicho ogolo. Winji. Nyikwa Jehova, mokwongo kapok awacho gimoro amora, congratulations nera Odongo Swag kuom golo album. Bang' miyo nera mara Odongo Swag kuom golo album, congratulations meke, adwaro ni mondo mi awach gimoro kae. Mokwongo, producers makaluo kotelnu kod engineer Wod Phoebe, tafadhali weuru goyo Prince Indah siasa nikech system mar Janabi gi gik mosebedo kowacho interview kaka Cubase samo promote wasanii mago ma ugolo negi thumbe manyien. Gini naneno sana e kinde mane Odongo Swag nera dhi golo album mare manyien ne. Sama itimo kama, gimomiyo wacho kama, sama igoyo Janabi koni Janabi ogolo kete, nini siji wan pod wanjo Cubase, ero kori kwa tieko loso gini gi Cubase, ing'eni inigo siasa, to ilongo ga gita ni en ng'ato jok ma anticipate, kisungu gato tin, but ang'welewa. Idho amu mar jirito gi siso, iwinjo, idho siso mar ji malo, mar gima biro from your kitchen. Kendo ji rito ni, enyewe jogi olonwa koyo, we warita ne, nere ni magidhi kelo ni, dhi funika marwani. Koro, kawa wuoye album mowuok mar nera mara Odongo Swag, kalure gi siso ma uidho malo, gi that marketing, en marketing ma goyo sana Prince Indah gi album manyien. Utimo something which is average. When it comes to those beats, rollings mapileka, onge gimoro mokel kacha manyien, mamiyo sound mar Wuod Nyang'iya evolve, mamiyo ng'ato ka winjo Wuod Nyang'iya to koni, Sumina mawang' ni nitiere kaka nigi some uniqueness. King'iyo thum kaka Nyalego urashe ma kuwinjo Nyalego tiwinjo thumbe mar Nyasuba. Inyalo paro ni mae en Nyasuba part 2.
do wero nyalego ni Siaya Suba ni Kiama na yo Migori gocha. Koro inwang'o ka ng'ato ko bang'e kosewinjo gima ne hype sana ni to koni after all that hyping mae gima inyalo kelnwa. Alafu number 2, management mar Odongo Swag be nyaka bed serious. You are not decided. Ikiani release, double release, samatinu ukiani release ang'wen, samatinu uero kelo gite. And samutimo gigi duto uchachu jikama proper marketing bende okotim. Mana kokoni Cubase ki ang'o. So wang'isu adier ma is very brutal. Sani to kunyal yie koda. But thume mugologi bang' December fans magudhi bedo kendo gi siso mar ang'oa udoge studio ugol thumbe moko. To thum ber kigolo ma at least imiye fans gi duration moro mar kata 6 months to 1 year kapod giwinje maka. Ng'iuru ng'ato kaka Elisha Toto ma bende Legrand ni misebedo kigolo ne thum. Osebedo kotemo at least ogolo thume manyien time to time. Though poko meet quality gi creativity manen gi album ne mokwongo. But at least inwang'o ka ntiere evolution more sound mare inwang'o ka ogolo manyien tiwinjo ka jamani otemo thuthni. Makata kimiye percentage out of 100 wende gi mosebedo kogolo single go ibro nwang'o ni bro miye 60-70 kuonde moko to ringo mochop nyaka 80-90. Iwinjo kaka koro jowi mar Babacha to koro o exceed expectations mag ji manyaka wasani wetege ohero thumno kalure gi delivery mare. So kata en a production mane Wood Phoebe nitimo ne wer moro ntiere wer mo manogolo triple release mo manogolo mamoro achiel ogolo ka Jeff, moro ogolo ka Sauti Rumba, ne gin wena ng'wen aparo. Alafu moro ogolo kuomi mane chako ka gospel kama samoro temo kigocho aparo ni mane golo ne. Nitiere kaka obiro ka gospel mos mol to donjo like that was creative. That sound was unique. Ni temo kelo gimoro ma poko bedo ge thumbege. Koro ng'ato ka winjo to koni like obede e dunia moro mopogre. But ka Simba kaito kalure gi hyping mutimo cha umiyo percentage maduong' mar fans mag Simba gidhi mana vumilia ni koro mae mokelnegi. But kalure gi okang' ma Prince Indah noseng'ao godo system mare cha alafu tugoyo ma is a direct sabotage to Wuonyang'ia. Kata ng'at moseyie ni Wuonyang'ia ing'eni kiweyo ng'ato kutimo gigu mok ugoyo ng'ato vita, yani tima gigi en mada puonjo kata my fellow bloggers, tima gigi ma ok igoyo kata ng'ato vita, ni goyo ng'ani vita tigo ng'ani vita, inwang'o ka koro grace mar Nyasaye flow tu. Inwang'o kata kati gol gi marach emomiyo example mar Elisha Toto kati gol gi marach. Elisha Toto nyocho gol album mare mar Tales of Heart okoyudo reception kaka thumbege machon osebedo ka yudo reception. But bisi no ng'at ma pinge maginene no nikech en obira kata launching mane na kaka notimo ma smooth gima no transit ma smooth kata mana rambe ok notimo launching neno to gik moko nodhi mayom. Iwinjo ma bang'e thumbe moko achiel ariyo adek kamano bendo ringo alafu graph gi odok piny kanyo joling. But ng'at mano bash album no inwang'o ka online nini ka ok nobedo sana. So Wood Phoebe Musa Jakadala biro next gi album. Hii story ma utemo push mar kia Cubase gang'oge bedura beda ng'at moro ma kong'isi gimoro either take that advice nono kidong ka en advice mok nyal konyi ng'eyo ni in kama intiere ni best. Nikech an kaka an ing'eni nitie jok ma watch Salenya TV kendo giparo ni Salenya TV oseyudo kamera, Salenya TV tinde shoot gi kamera. But jok ma osenena kuonde ma shute
obed ka Inda, obed ka Miso Thuango, obed ka Okoth Jarapogi, obed ka Musa Jakadala, obed ka Javan Makajudo, ka Roji Chogo, mago kuonde masewuothe. Ging'eyo niya, Salenya ni mana gi nyasi moro, kisi moro malich, but koro en mana rieko mare mang ka ngaseketo piny simno, tang ka golo video ma aketo online kacha, to ng'ato neno ni video ni ler ya, ja cameraman. Jikwa Jehova an pod aonge kamera. Koro agoyo kamano jok ma pako ni cameraman ginene kamera osebedo ka lere shows masebedo ka record go. Thank you. And you can also support till number mara niga ibayo kanyo, namba na bende ni kanyo, unyalo support mondo mi ayud kamera. Banyaka gisani aonge kamera, but aji aminia ni kata ka aonge kamera to kanyal timo gimoro maber minimum. Koro kaka in bende producer, king'eni Cubase 5 ni inomae, you don't need Logic, to you don't need Tibash we amany kamera. No. Gaga mari no, then the rest achia Mungu. Unaona? Koro would be wacho nini Musa Jakadala kelo album mare tarehe 6. En Musa Jakadala bendo osebedo katemo. Osebedo ko ogolo dhahabu, ogolo album moro, like osebedo ko temo golo thumbegi. But poko meet album mare herare mocha. But inyalo nwango ni nitiere otemo try new things in each release. Matemo kogolo mato temo kele mopogre, though fans receive mopogre, but ineno ka nitie some uniqueness. Okinyal pimo sound gi machon ka gi masani. Though poko meet that eraremo kata poko otopol eraremo ma ji feel ni mobiro wang' ni eraremo cha nini. Koro tafadhali kiku sabotage Musa Jakadala, and wewe Musa Jakadala obibia kaka jo imani kaka in ng'awo onge wach kama nyako gol album ne mondo fans o judge kaka no wachi interview ni fans ma dhi judge cha. Nyikwa Jehova akwayo ugi muolo we uru fans mo dhi judge album mar Musa Jakadala, kiku kele gi lweny mar koni gi koni. Nitiere gimoko mawinjo about nini about Janabi. Yo, they serious, very serious. Odongo swag. In gi talent kendi wer maber nde. To nitie samoro mabe wasepakie. To kwane kigonwa sime. Samine ni wer maber migolo thum maber cha. Mipaki cha. Bed king'eyo ni chieng' moro kigolo wer marach, tibro paki, to don't catch feelings. Mano is very unprofessional. Very uncouth of you. Okinyal gona sime ni 310. Anoka kosoni. Kanigolo thum marach, we are the consumers. Thum nigolo ne public. To nakoni ni thum migolo ne ika emia kar nyuol tich adi. No wuok marach. Koni ni doge studio. To kida bedo jathum maber, madhi mbele, madhi fa, madwano dhi mabor. We threats manono. Prince Inda pod bro dhi mbele. Wase kono Prince Inda ang'o modong. Prince Inda wase criticize marom nade to link and wadhi nyake shoge mwa share kode stage. Musa Jakadala use kono ang'o. For example, Ambodu Falanga no kono Musa ang'o. It was too personal. Ambodu Falanga kano dhi stage, kano dhi show Musa. Negiriwo stage nyaka gi Musa, gima notime ne onge. Weketo ni ka ng'ato criticize Tumi migolo mararacha, to korigo negi sime ni dwa gogi, dwa negogi. No, that is wrong. Kata mane thumbe ni migolo, nitie jo siasa mikono ni bye. Gindaki gise manyie. Aneno ka Zako Pondo techo pod luoro ni Kuria ndiko tok na luongo ni ng'amo 310 kata ng'amo gone sime. Odongo swag. Iwer mamit ndi, lakini thumbe mani gologi to wang' ni no iwuok oko mara paya. To nyaka okwabi wuondi ni thumbe go beyo to giricho. Wakoni mondo mi idhi retake. Next time kigolo thum tibedo serious, okidhi gi pressure e studio. Kata mana Emma Jalamo Pija nyalo golo album achiel to tiko 2 years kapoko golo thum. Okorikni gi pressure. Kata mana Kole Lagini Owino Misiani gini no krikni. To kokoni to kori ni kao simbi gone jini 310 ji. Okin Nyasaye baba. Okin Nyasaye. Ng'emba ber ni are kodi kendo mbele kanyo udhi winjo audio no matin tu. Full audio an godo.
Kora koni niya, kidwa ni lose it, tem ni threaten bloggers, tem ni threaten jok mawuoyo iri kitimo gima ber kata gima rach. Mano gima rach, mano itimo tim marach, we never expected that. Ni nyalo gona simu kitreta, ichaki gone Zako Pondo simu. Jothumbe gi wase wuoyo iri gite. To pod wadhi mwarom kod gibe gite, mwago mbaka mwameth kumoro achiel. We kelo feelings. We kelo feelings e thum. Okochuno ni thum migolo te nyaka jier. Erouru kamano ne jomo gocho Angla Updates. Make sure ni subscribe, share mondo wa grow kanyakla.